Wakawo ni tije ne watieko Siaya ka. Riwruok mar jo bodaboda e pacho ka obwogo mar dhi e ng'anyo po ni piny owacho ok oduoko piny nengo mar mauta ma gikone sani rocho ohala margi. Ka giloso e boma ma Nairobi, jotend bodaboda go koro okone jatend piny William Ruto mondo mi owuog oko kendo oyang kaka piny owacho mare biro duoko piny pek mar ngima modiyo jo Kenya. Bende ginyiso jatend piny mondo ochop singo mar kelo e pacho ka apiko matiyo kod sitima mondo oresgi e wi nengo mar mauta ma sani medo mana idho dwe ka dwe. Siling 6 komed ng'eny ma kata biashara ma koro ji nyalo timo onge. Koro miyo nyaka wanyis sirikal ni ka dhi kaka dhi ni, tich onge, kata joma wuotho be koro onge, to ma en gima koro affect millions of riders ma e Kenya kama ngima. Kendo nowach ni ikelo nwa pikipiki mag stima. Pikipiki mag stima be pok waneno nyaka sani. Okelnwa gi mondo wane kanyalo konyowa. To nowacho awacha to pikipiki go pod ok waneno. Koro wan wakawo kamano dhi kamano ma gigi medore ameda, wabiro timo migomo ma onge ng'at moro amora ma biro tiyo. Ka wawacho ni nyaka wane kaka oduok bei mar mafuta chien. Ikiendelea hivi hatuna biashara ingine ila ni kuweka hizo bodaboda chini, serikali watupatie kitu ingine ya kufanya, kwa sababu kwa sasa tunafanyia mafuta peke yake. Hatuwezi lipa nyumba, hatuwezi lipia mtoto school fees, hatuwezi hata huwezi tumia mama yako nyumbani kitu kidogo, kitu yote inaenda kwa mafuta. Tulikuwa tunaweka mafuta ya shilingi between 200 na 300, sasa tunaweka shilingi 700.